Moko kuom jonyuol ma Mombasa ywak ni pek ma gineno mar tero nyithindo e skul e tam mar adek sani en kaluwore kod tarik ma oyawie skul moyudo ka koth ka thoth jonyuol pok oyudo osara. Gikoni en midhiero ne weg geche bende sani tiyo gi thuoloni mar jopuonjre dok e skul mar medo nengo mar wuoth gino ma gikoni piny owacho onego rangie kaka nyalo reso jonyuol e yor gayo nengo mag wuoth. Komachielo gidwa ni piny owacho ochop singo mar chwalo omenda e skunde nimar luoro margi en ni jopuonjre kidek duoki e mier ka dipo ni piny owacho biro rem chwalo omenda mag somo e saa. To kawuoyo e wach mar yaw mar skul odiochieng' ma kawuono, ne nyoro wayudo chandruok ahinya kwakowo nyithindwa ka dhi dala masomo yo dala. Geche nopong' sa asawa ma nyithindo nowuok gimoro kar sa achiel. Mano achiel kuom weche ma chunywa omoko gi jam mwawinjo ni nitiere Mariakani gi moro bende nitiere Mai Mahiu, ok wang'e ni nyithindo ang' chop sa adi. Kasto mar ariyo bende wan kaka jonyuol, gini ogowa gi wuok sa asawa. Nwang'e ni yepo nyithindo biro yawo skul odiochieng' ma kawuono, lakini koro pesa olal, uchumi ni piny. Sama awuoyo ni awuotho e private schools mang'eny gokinyi kaka achiel kuom jonyuol, ayudo ka skunde gin empty nikech nyithindo nigi balance ma last term to nomigi warning ni kik inyon sikul ka ok i clear balance ma last term. Koro nyithindo sani laro public schools ema nyithindo sani okasore to gipong' ma kata kama nyithindo dhiye onge. Kiwango hapo awuoyo upande mar dok skul. Jodalwa gino otek. Otamo wang' jonyuol mang'eny nikech sirikal boyawo skul sama ok owinjore oyaw skul. Watemo kwa sirikal kane giyie, ne gioro nyithindo gi ne giyawo skul ka dwe orumo. Koro ma sani kaka ji timre nikech ing'e ni kogidok adoka e skul ni mara nyoro nodok nyoro nosakore nomera irwaro pesa nosariembe ma kata ka kiny wadhi skul wadhi kwayo ka giyie to mondo giweg aweya mondo dwe orum mondo wamany pesa mwachulo. School fees ok makre, uniform ok makre, gimoro amora ok makre, transport ok makre, ma nyiso ni principals mag sikunde duto te mane Kenya ka gibedo kaka wakoche ma koro githago jonyuol to githago nyithindo ma koro en uwi kod achiedh nade motimore marach nimar uchumi ilandonwa gi ji ariyo. Uchumi ilandonwa gi migosi John Mbadi to uchumi ilandonwa gi migosi Dr. William Ruto. To Treasury giwacho ni pesa donje nikech nyocha kawinjo ni jaduong' migosi John Mbadi wacho ni pesa oseoro e Treasury. Pesa onge ma Mbadi ooro e Treasury. Wadwa ni mondo wabed gadier. Jogi go kodwa siasa.